Komaro sachgi. Jatend piny William Ruto opuoyo piny mar China kuom sir mare weche mag dongruok ahinya to weche mag gedo to kod siro dongruok ma pacho ka. E twak mare romo madhi nyime e pinyno, jatend piny oyango ni piny China osebedo ka siro weche mag dongruok ok ne piny Kenya kende to kata pinje mamoko mag Afrika. Ruto opuoyo China e weche gedo mar ndach okolo manyasani SGR ma oseger kendo osebero chenro mag wuoth kaachiel kod jiwo ohala e dho wath ma Lamu kaachiel kod gedo mar dho wath ma Lamu mosenyuolo tije kendo tego chumi mar piny Kenya. Singo tiyo kanyakla kod pinje kata tiyo kanyakla kind piny Kenya kod piny China maneno ni chumi odongore yo makare. Has made unique contributions to the strengthening of cooperation between Africa and China, particularly through the Belt and Road Initiative and the 4 global initiatives which encompass a broad range of transformative undertakings in development, security, and culture, and for the wide-ranging statement and the 10-point partnership action plan that encompasses China's support for Africa to access concessional resources and credit facilities, and for opening up China's market to those of us in the African continent. Without a doubt, the impact of the programs and projects under BRI is demonstrable, significant, and positive across the African continent from north to south and from east to west.